Kaendi wadhi mbele gi yiero madundo ma higa mar 2025 modong' mana seche moko 7 kama tiyawo kuonde yiero madundo kuonde te pacho kaendie mano saa 12 gokinyi tidhi loro gi saa 11, lakini ka in e laini tidhi yieni mondo mi go ombulu. Ugunja bende nolandi ni giikore makare, to bende gi luto ombulu osedonjo koso wuoyo. Ma mbaka madagoyo koro gi Steve Biko ni kodwa kaendi ka en dala ma Ugunja. Steve oimore ber ahinya, mor ahinya kuom neni, to chenro chalo nade? Ikruok ni kare koso podi? Erokamano ahinya Trevor, nyaka gie sani pod wagoyo tach boma ni ma Ugunja, kama bende ikruok ne yiero madundo ma Ugunja kaeri osechopo e wang'e, kendo koro igeno mana odiochieng' ma kiny saa 12 mondo mi jopiny owuogi kendo odhi olutre ombulu ne jachung' ma gihero, jalno ero ma bende biro tayo Ugunja kuom thuolo no ero modong' matin ka ji ikore ne yiero maduong' ma 2027. Ka bende Trevor, mana kaka iwacho no ero, nwayudo kinde mar twak gi returning officer kata jalno ero ma bende biro bedo kalando duoko gi eki ma Ugunja kaeri, ka nowacho ni nyaka gi sani ikruok osetim moromo, kendo kata mana sandugego eko mag ombulu, sandugego eko ma jopiny dhi bedo ka lute ombulu nosechwal kachiel nyaka kuondego eko midhi lute ombulu. Ka kar chung' od bura ma Ugunja kaeri oywayo jochung' 10, to bende en kar chung' od bura no ero matin mana kod wards 3 kende, ka Ugunja ward ma bende kama wantiere ni eri, ma e ward maduong' kabisa manigi kuondego eko midhi lute ombulu maromo 52, ka iluwe kod Sigomre ward man kod 35, ka Sidindi ward man kod kwan mapiny mogik man 29. Ka e kuondego eko duto jogo eko madhi tayo yiero e polling stations go eko kata kuonde luto ombulu go eko mwaluongo ni presiding officers kod jolupgi, ka presiding officers gin 116, jolupgi bende gin 116. Giduto nosekegi kendo gidhi e kuondego eko midhi lute ombulu. Trevor, odiochieng' ma kawuono Ugunja kaeri bende ne wabedo kod jalup jakom mar duol mar IEBC mano Fahima Arafat, ma bende nowacho ni maeri ok en yiero madundo kende, to en yiero no ero midhi tigodo e cheko ni to 2027 kata yiero maduong' ma 2022 dhi chalo nade. Kama endi en yiero maduong' ahinya ne IEBC, yiero madundo midhi ta odiochieng' ma kiny gi eki, nikech ma ema gikwongo timo nyaka nyocha gidonji apisi. Kuom mano ne onyiso yie mare ni gidhi time yo no ero ma huyanga, kendo jal ma jopiny oyiero mano ero e ng'at midhi yier, kojiwo mana jopiny jogo eko mondikore kaka jolut ombulu ma Ugunja kae giyie giwuok kar romb gi kiny chakre saa 12 kinyi nyaka rom saa 11 mar odhiambo ero. Trevor, ka bende mana kaka iwacho no ero, ote ma bende wayudo machuok sani wacho ni jogo eko ma saa 11 kiny ne yud kapod ni e len, kapod riedo gin to kiny ne yienegi mondo mi gilut ombulu. Kopogore kod mano, yorego eko mag arita kwe osebedo maber kata bedo makare e kinde mag campaigns ma Ugunja kaeri, ka pok wawinjo wach moro amora ma sako it. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono e twak ma bende wabedo go kod kamanda mar obila ma kaunti ma Siaya mano Samuel, onyisowa kanyo ero ni giseketo arita makare, kendo maromo obila 232 oseke e kuonde luto ombulu go eki. Gidhi neno ni chenro ma kama otim e yor kwe, ka jopiny omi thuolo makare, thuolo mayom mar yiero jatendgi mabiro tayogi. Ka bende wacho ni kopogore kod obila 232 ma bende dhi rito debe gi eki, nitie obila go eko madhi bedo mana ka timo kachero, gigo patrol mar neno ni kwe obedo e kar chung' od bura ni ma Ugunja. Trevor, koro odiochieng' ma kiny wageto neno ni jolut ombulu ma kwan gi romo 60,144 e kar chung' od bura ni ma Ugunja dhi chopo e kuonde luto ombulu 116 mondo mi giyier jatelo no ero ma chunygi dwaro. Ka kar chung' od bura ma Ugunja kae nodong' nono kanyo mano higa mokalo, kane jatend piny owalo jaod bura mokwongo makayo Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Trevor, Jopiny to wacho nang'o, Steve? Erokamano ahinya Trevor, nwayudo thuolo mar twak gi jopiny e kar chung' od bura ni ma Ugunja, ka giwacho ni gisebedo kuom thuolo malach mohe higa achiel maonge jatendgi, omiyo gi thuolo ma kamaendi girwako motegno ahinya, ka giwacho ni kiny ne gimond mondo mi gilut ombulu kanyo, koro ka gidog e tijegi mapile. Giwacho ni
dhungni mabedo ga e kuonde lutombolo gi eki ok gidwa ni kiny oyudgi, kiny ne gimondi oelni, kiny ne gilor mokwongo gidhi gi lutombolo korka giduog mondo mi gidhi mbele gi chenro makama. Ka gima gikwayo en mana ni wach mobila wacho kata tend obila wacho ni arita dhi bedo makare, gibende gikwayo mana mano, kendo gikwayo duolno ero mar IEBC mondo rit weche ma giwacho ni yiero ne dhi tim e yo makare kendo yo ma ohuyanga, mondo mi jo Ugunja oyud jaod bura margi mar ariyo mabiro kawo kar Opiyo Wandayi. Mano Steve Biko kagoto kodwa mbaka kene dala ma Ugunja, mano kama yiero madundo dhi chakore kendo kiny sa 12 gokinyi wabiro go kodgi mbaka mondo wenja ni weche dhi nade kanyo.